Ramogi ka kwa ketho kinde en thuolo ma osemiwa mondo koro wabedi ratil na nie wi mesa kanya kwa Ramogi ratil kawuono maki kendo liere koda yawuot luo ariyo an ka koda Matino Gendo kachiel kod Edio Kech Mokratego wan kodgi kanya kwa Ramogi mondo wang'iye ni to piny Kenya nyaka gie sani ochopo kanye ahinya to weche mag siasa mane momiyo andika marwa kawuono en siasa e ratil. Odhiambo ni yiena mondo arwak gini machiegni ahinya e weche kata twak marwa mar ratil mabiro dhiambo mar Jumapil ka Jumapil chakre saa 1:30 kama mondo wang'iane weche matimore e piny Kenya gie sani. Machiegni ahinya jaduong' Matino Gendo. Erokamano George. Omiya thuolo kawuono mondo adonje twak odhiambo ma kawuono gi jowa maronagi. Erokamano nya Edi machiegni. Erokamano George kuom odiochieng' mayudo ma Nyasaye omiyowa to gi thuolo mabende Ramogi TV omiyowa mondo watwak gi jopiny wa medre paro e weche madhi e dalawa mar Kenya ka. Kawuono an gi dakika matin to mana kaka od bura kachi wacho ne imiyi dakika moko ma kopo ni wuoyo to ka weche mani in godo rumo tinyalo donate gi ne nyawadu machielo mondo gino dhi nyime maber. Mano odhiambo ma kawuono ni mor mara mar rwako. We wachak gi weche madhi nyime gie sani. Azimio dwani mondo yaw sava. Twak ma kawuono Azimio wacho ni gin gi chich ni jomoko mane gi chich goni norocho yiero mapacho ka ne ochako ne gi machiegni mano kaluwore gi Azimio. Jatend piny Kenya William Ruto to wacho ni owinjo bed ni imiye thuolo mar tich. Jaduong' Ogendo wachak kodi. Piny Kenya odiedo kanye? Erokamano George. Aparo ni piny Kenya ni kama tek kaluwore gi hali mar ngima. To en wajibu wa kaka jo Kenya mondo wamany ni to solution ni kanye. Ere kakwa thiedho teko mar ngima mwaneno ni. To aneno ka jo Azimio mako gino matek kabisa. Tadwa wacho kawuono ne jo Azimio ne ka uyie weuru tiyo goganda mar luo marach. Gima dhi nyime sani en tiyo goganda mar luo marach. Weche adek ma jo Azimio wacho. Namba 1 ngima tek nyaka dog piny. Awinjo ka giwacho ni namba 2 sava nyaka yaw. Namba 3 adwaro ni nyaka los IBC manyien. Anyisi namba 1. Gima tayo nengo mar gimoro gin tekruok mag supply and demand. Wan gi chiemo maromo nade e Kenya ka? To jo chiemo wan godo maromo nade? Ino dombo ng'a masane nyalo dhi e dach ng'ati biro tidwa kone ji ni ayie mi uma gi siling 100. Kama ne ngufu ne odhiye. Mwandu ne odhiye. Ibiro mana use e nengo miero kaka wuon gino. Omiyo gimo nengo watim kaka oganda wachiw lwasi makare ma jothurwa nyalo timo godo gimiluongo ni production. Pur mondo dhi mbele mondo wanya chiembwa mawegi kaka jo Kenya. Mane yo mater midwoko godo ngima piny chien. Awinjo kiwacho wach mar sitima. Nengo mar sitima dhi malo nikech nitiere joma kelo sitima jo giwegi. Iluongo ni independent power producers. Jogo ni agreements miluongo ni power purchase agreements. Kiwinjo jok makoni ni mondo dwok ngima piny e jok ma produce power. Jogo produce power ka import oil gi nengo mar dola mani malo. Jogo ni agreement ichulo gi power purchase agreement ichulo gi dola. Nyaka ting nengo gi chamalo. Mar ariyo. Yes. Awinjo kiwacho ni mondo yaw sava. Wabeduru joma lony matin. Ing'eni yiero gi waseyware ndalo mang'eny kabisa. From 92 wayware. From 97 wayware. From 202 kende mane ok wayware. 207 wayware. 2013 wayware. 2017 wayware.
2022 wayuare. No wayuare 207. Nikech ne joko lal gi duoko diere makoro kivuti ne kone ajui wako wapi our agents presiding officers. Yes. Mane manomiyo ng'ato nodhi e court e Kenya ka niluongo ni Maina Kiai. To kendo Maina nodhi e court e lo ODM. Maduoko mane Maina Kiai wuogo e court. En nomboch president igo e constituency tilande polling station. Samo lande no igo landika mar duoko mowuok kanyo e form 34. Form go nitie 34A, 34B, 34C. Gimonengo wapenji en form 34B manolando duoko e polling station Marindi Primary School. Manolando duoko Dongo Kundu. Manolando duoko Uasin Gishu. Form go emanengo wamany. To kikoni wadho ayawo saba, wadhi manyango e saba. Okay. Tiendeni watiyo go ganda wa marach e mwaka gi duto te. Kendo gwanda wa kedo to duoko mage yude kedo gi gitonge. Omiyo sani kech chamo ji nyaka Turkana. Kech chamo ji nyaka Wajia. Kidhi e ng'anyo ang' ne yude ka en Kisumo, en Homa Bay, en Migori. Amor ni tinde ma Homa Bay dok chien, ma Migori dok chien, ma Kisumo bende dok chien. Okay. Kidbire piny Nairobi ka en kuonde ma joluo dakie. Emi yudo ka ji wuokie oko. Ogeni mamoko gi ok wuog oko. Sawa. Wabe bedo jomitiyo godo ka muok makunyo to jomoko dakie. Pok nwa bede serikal, wan wasiko wakedo, kiloso serikal to waonge, kiloso serikal to waonge. To thuolo ne, hapo waber, wayudo ng'ama loso serikal mokone, oganda mar luo, biuru wati. All right. Edi ni muok. Ikunyo to jomoko dakie, itiyo go ganda wa marach. But en gima lit ahinya ka kawuono anya bedo kuma jaduong' matimo gendo wacho ni tiyo gi joluo e yo marach nikech matino gendo temo thino gino endo ma jo Azimio temo to ma obedo malit na kabisa en ni kare ka ji odonjo kumoma gibilo gimoro iwacho ni kopo no gwang'o bilo remo to nega gwendi kata kopo no ndieko bilo remo to koro onge okia kama ochung'e. En gima lit ahinya ka jaduong' matino gendo nyalo wacho ni itiyo gi joluo marach. Koro nyiswa ni ok ti gi joluo marach. In fact, yes. En gima kono ni ae dhoge nikech king'iyo gigo eko ma Azimio timo. Asebedo e buche mag Azimio gi eki nyaka wachak go buche mag baraza. Ka wachako kod kane pod onyo maandamano. Wadhi e buche gi eki Kisii, wadhi e buche gi eki Busia, wadhi e buche gi eki Mombasa, wadhi e buche gi eki Nakuru, wadhi e buche gi eki kuonde mang'eny Nairobi. Kaso wabire maandamano. To kwachako maandamano kano ochakore kwa biro kamoro ni Kamukunji. Kwa wuok Kamukunji, wadhi Isili. Kwa wuok Isili, wadhi Mathare. Ka jodhi wuok Mathare, jodhi Donom. Ka ji wuok Donom, maninyo mar ariyo otim Kawangware. Kawangware king'iyo kana namba ma jomodake gin Waluya Lilo. Kwachak wadhi kendo kamoni Kware kama en koro igo e mtok jakom Raila Amolo Odinga gi Bonde. Kanyo endo kidhi e statistic marwa en Embakasi South kuma jo go eku ma jo Akamba emopong'. Mano mokwongo. Omiyo kichako thino wach mar maandamano gi weche mag baraza mwago gi eki kata kawuono wantie Kamukunji. En gima lit Kenya wacho ni jomoro biro Kamukunji kate ni gin joluo. Mani ke gimiwacho to moloyo ni jotendwa mantiere mag Azimio ok en Raila Amolo Odinga kende kata Eddie Okech moro kata jaduong' Oron ma Kisumu kende madhi Azimio buche mag Azimio gi eki. Jotelo madhi kuno go te gin jotelo moa kabila opogore e Kenya ka endi. Omiyo gima sani iwuoye mathago jo Kenya weche ang'wen mwaketo gin weche adek by the way jaduong' Ogendo. Waketo weche ang'wen e kom. Yes. Wach mokwongo en wach mar kech machamo ji e Kenya ka. Onge ke joluo to onge ke joturkana. Kech makaji ni kaji te. Omiyo jo Kenya te nitiere. Kata kawuono Mwangi wa Iria mane gavana ma Murang'a no biro mowuoyo matek ahinya e wach kech machamo ji Central. Mar ariyo mwaketo en wachno endo mar sava. To mar adek mwaketo
en wachno endo mar manyo referee madwaro dhi goyo firimbi e yiero madhi dhi 2027 to mogik en jotendwa moyier e chama mopogore opogore mawuok ni gin koseyier gi ODM kata Jubilee kata DAP Kenya to gidwa dhi e State House ni gidhi chime State House to giwe joge gimono gitimo gi tich e bunge to giweyo. Now gimomiyo wacho ni lit kendo ka jatend luo manyadhi jadugo gendo en ng'ama noyier kane pok ipogo Homa Bay gi Rangwe kendo kano tiyo maber ma ok dang' ariambi notemo motiyo matek koro kogik sani endi ni onge bunge en State House to bukore to wacho gik moko ma katiba ok oyango en gima lit gima duong' miwacho sani endi molokora wach chiemo en wachno endo mar weche mag yiero weche mag yiero mokwongo katiba marwa e pend chike 35 yes. wacho niya ng'ata e Kenya ok jaluo kende ng'ata e Kenya nigi teko mar yudo information mora ma state nigo. Okay. Watiekni nikech ma is a very important part monego bene ogenda understand ne jaod bura to sani koro oketho weche mag bura nikech gik manyo kaluwore gi katiba marwa wachune katiba mar ariyo weche mag chike magwa mag yiero te ok dik e pend chike 86 emochako wechego eko mag IBC emochako wechego eko ma kane wadhi e bunge to los chike adek mariembo weche mag yiero. Chik mokwongo en iluongo ni IBC Act weche mang'iyo kaka IBC tiyo 2011. Chik mar ariyo iluongo ni Election Act 2011 bende nitiere kanyo endo. To chik mar adek bati e chik miluongo ni Political Parties Act mago e mariembo weche mag yiero e Kenya ka. To king'iyo chikno endo mar Election Act section 44 both A and B wacho niya ka IBC osetimo yiero motieko nyaka tim audit mag gigo eko miluongo ni server 10 moketa yanga e wang' jopiny kaluwore gi article 86C mar constitution pend chike 86 matindo sino wacho nang'o owacho niya yiero ma ibotim Kenya ka ibotime ayanga ka jopiny ng'iye maber manene te kaka en. Koro gik mwawacho gi eki ok wacho ni gide pach Raila Molo Odinga kata pach Eddie moro kata pach Joazimio moko magi gik ma chike wa mag katiba to gi chike mokal koa yiero koa e bunge ema dwaro. Okay. Sava ne yawe kanye nikech IBC mokwongo sani onge. Samu dwaro ni mondo yaw sava sani ndala biriyo juma achiel michiwogi. Idwa yaw sava gi ng'a? Ma e penjo maduong' ajaduong' gin. George. Yes. Eddie Okechne en ng'ama osiepna ochamo muma kaka senator ma Migori eto sava ne to ng'ama noyawo kawuono tiyo gima ne otiyo godo en form 30 I think 8A emane ochamo godo muma. Yes. No Olanda jatelo joma konwa yawo sava chalo joma wuotho kodwa i mudho ni gira moro lal ka to en gima ok luong gi nyinge. Nyocha neno ka jo ODM Azimio oketo gimoro e mtandao ni magi e figures mane otim godo yiero to loki king'iyogi tiyudo ka Raila Molo Yombo gi kura 8 million to Ruto nigi kura 5 million. Election is not about data. Election results ok gin figures. Ok gin andika. Makwano minen. Makwano. Election result is just a form miluongo ni form 34A mano ka mar president. Ng'ama kwalo mbuche kone na uru ma emano godo ombulu komolo rume primary school ombucha kanyo ne gin kama to mobiro mogik Bomas ne uru jogi maya to kiketo wanwa lawo gimoro e mudho no yaw sava ing'ene okan ja computer ahinya tabasego mbaka gi jomoko ni to sava ni en gima chalo nade tikora ni en computer hardware ma process
information kati yawe to chumbe miyudo onge gimiyudo kanyo. Koro koketwa ni wadho yaw server mondo wayudi adieri ka utiyo gi jowa marach. Mar ariyo, Yes. kawuono awinjo ka Eddie Okech kone kacha gina gi jotelo mopogore opogore. Eddie Okech gini oyiere piny Luo mondo tel ne joluo, mondo ng'ad ne joluo rieko kaka ngima gi nyalo lokore. Tawinjo ko kwano buche magisebede Busia wapi, pok awinjo odiechieng' achiel ma jotend Luo obede bura ka yalo chandruok manie piny Luo. Chandruok manie piny Luo pek kuomwa maloyo chandruok kata manie Kenya ka. Kawuono wan gi county government. Namba achiel, kawuono onge gima dhi e chiro gi nying jaluo ni ma jaluo emoloso kata opuro. Namba ariyo, kawuono onge kambi moro amora matie piny Luo. Namba adek, kawuono somb Luo gore piny, pok awinjo ka jotelo gi gore bura. Namba adek, kawuono gik miluongo ni county government manie piny Luo ema ywagoro higa ka higa. Kata counties manie pinje mag Ongoro machalo Wajir machalo Turkana dhi maber malowa. Pok awinjo ka gikoni mondo ng'anyne jogo ok ti maber lal gi pesa jopiny. To jowa tiwako mondo bi ong'anye piny Nairobi ka, mondo ong'anye gwengegi. Siasa ma joluo ng'anyo gige mwandu luo ema kethre. Kidhi Kisumo nyocha gidhi magi wang'o ba, magi wang'o supermarket, magi kwalo, magi rocho. Yande ja investor moro obiro ka tich ang'wen mogik mar ng'anyo mogik. Ogik e paw ndege Kisumo. Kane odhi ng'iyo ni onyalo gero factory mar rech Kisumo. Kata kako wuog e paw ndege kanyo onge. En investor manoluongi ng'a? Investors biro kendgi. Yeah. Nobiro tiyo gi county government koso nobiro tiyo gi piny owacho ma. When you want to be an investor, tetemo gima iluongo ni feasibility study. Kisumo ka ba anyalo gere factory mar rech. Koro contact magin go olorne gi godo e gine. Koro ka giwuok kanyo to penjo contact ni to kwa gero factory mar rech ka political risk ni to wadhi geng'e nade. No idho ndege oduga. Okay. Koro gige monengo jothurwa gi owachi. Nyocha neno ka ji tandore gi olalo Migori ni ka koro jokalia umokie mach. To joma kalo kwa koni kadhi koni gin joluo, joma kalo kwa koni kadhi koni gin joluo. Ing'isa ni thuolo mar wang'adore Eddie, wan gi dakika matin, lakini gimidwa wacho ne madwa ni awinj. Nikech ing'eyo ni ino kawuono awinjo ka ling mondo mi amba winj gima owacho. To kwabiro e TV kama endi dwa wacho gik moko manigi ndhadho, manigi ratiro. Ing'e ni jaduong' Martin Ogindo en ng'ano endo mosebedo mbungi. Ogindo penjo ni ang'o momiyo joluo moyier sani pok ogo. Ema dhiye. Kanya ema dhiye. Ing'e ni thino joluo mantie telo ok en gima ber. Nikech Martin Ogindo ni ong'eyo maber ni kane entiere bungi nitiere kuma joluo romo miluongo ni duol. To duol no endo emi wache weche go kuma thago joluo te, to en achiel kuom jogo eko mabende nobede duol. To e duol no endo wajumbe te moyier mag luo moyier e Kenya ka endi te rado giko dwe ka giko dwe kendo giwacho weche mag joluo. Koro miyo gima wacho no endo kena dier, to gima dang' awachi bende en ni owacho ni onge kembe ma wuok Luo Nyanza ma uso gik moko. Koro akika ne jaduong' Ogindo oa Luo Nyanza makanye. Kech kiwuok Migori kuma wuok e kende. Wang'e maber ni ya nitiere Sony Sugar ma achiel kuom kembe go eko maduong' mogik magolo sukari makelo kendo iuso nationally. To Sony Sugar gima nego gin wajumbe machalo kaka Ogindo. Nikech wajumbe gi eki sani owuok gi tung' mosuo gidhi Karuto mondo mi Karuto bedo kodgi piny to miyo gi shares e kampuni gi eki kasto uso kembe gi eki dhi e lwet gima ni private sector. Ok e lwet japiny
te lwet gi giwegi giwacho ni kembe gi eki ni management margi rach ok gitim maber kidwa ng'iyo kambi macho kaka kambi mar jomage mosemi ma in gi gadier ni shares sani endi Sony sababu wedi endi bati Sony osebedo listed mondo usi mancho wuok maler kendo kata mabil madhi e parliament mage chiel kuom kembe mondo privatization kanyalo paro edi dong nuwuok e ndalo sirikal mar Uhuru Kenyatta ndalo Uhuru Kenyatta kane wach ma Sony wuok mondo mi ousi ne jopiny obedo piny anyalo paro ka Raila Amolo Odinga obiro nyaka Sony ka antiere higa mano kalo chande magi miyo Sony 138 million mondo mi jopur mondo mi oduok Sony maber bochako mi Sony 178 million mondo los machines maggi ndalogo eko Sony ne loso siling million 500 kende sani endi capacity mar Sony en on loso billion 5 gi nukta 6 to sani Sony loso billion 5 e wange manyiso ni sani endi kida pimo teko mar Sony tipime gi iluongo ni recovery ratio tiene ya kokotene Sony tiangno endo maromo tan 10 onego beni kirege to tan achiel golo sukari mana kipimo kaka kinge ni Sony tiyo maber to mana kata kinyo transmara sugar mana kata transmara tiyo maber onyo kasa mana gimo ni mara sugar sani dhi e dukni kicha kingiyo kendo kamoro ni kuria sani endi warego rabuon kendo wuok dhi e pinje maoko to gimomiyo Nyanza gik moko ko dhi maber en ni nitie wajumbe moko masani koro se kao mwandu mwangu matin kata mana ero wan gi capacity mar mchele kidhi e dho nam marwa te wan gi capacity no endo manyalo kelo rech mondo rege e kor gwengewa to sama gigi kidwa biro to wajumbe magwa to i governors moko manosetiyo ne onigi ni gigo onomenegi yako adam ikuom ranyisi kasa ni endi ogendo wuoyo kuom ngeche kendo ngeche ne gi eki no ka ngeche go target go jakom ni maendeleo wan jogo matero jogo e maandamano gik makama okel dongruok e kor gwengewa sani endi joma no dhi state house te king'iyo governors mwabedo go Nyanza bedo go governors adek kuomgi manomi about 10 billion each koro wachni kunde adek imi 10 billion ga kaiga mano billion adi 30 donge aya omigo igni 10 mano billion adi modonje lwet ga governors go ndalogo eko to yudo ka jakom Raila Amolo Odinga onge office moro amora madwach ni Raila Amolo Odinga nigi office moro moket ne basha moro kata mana pesa moro motimo development onge go to Raila Amolo Odinga no endo emodhi mo negotiate ndeni mino ko wan go te Nyanza sani sama onge telo no endo kwa ng'iyo interchange mobiro Nyanza aero Isibania interchange mano project ma jakom mokelo kwa ng'iyo the connection mantiere Kisumu mago jakomo kelo gi kai no nge office to governors masani kawo joge wadhigo e ginene gi eki e state house gi eki to no ket lwet gi billion 300 ma ok waneno kama odhi e Nyanza to mago ogendo gine ema tiyo ndalogo eko mano no wacho ni sani endi gi siemnwa gin joma gidhigo eko te kata mana governor ma Nairobi ka endi mokuongo odonje governor no endo maniketo kuome pesa moingo billion 15 mana ntiere lwete gisie manene ginto billion mano milo okalo tikite igna par mokalo gi eki gitimo gango nikech sani endi bati katieku king'iyo nyaka nderni masani sani endi dhi e kor gwenge nikech nderni masani kikiwuok e interchange ma aero kidhi nyaka Isbania nderni go ko baba no negotiate gi Uhuru Kenyatta ne sami loso gi to nitie moko bende ipo donje kor gwenge kaka koro kichobo Suneka nitie ndara mipo kanyo ndoko Suneka owuok modhi gogri osil koya chande ibibira kamano endo michop kata mana Uriri nitie ndara mane osebedo negotiated mawuok Stella kadhi nyaka kanye kadhi nyaka gogo fall no be mana kambi mabende stima mare biro national grid en kambi masamoro gendo kia koro king'iyo ndara madhi nyaka gogo no endo sani nyiso ni route makele to ok Raila to gigo tene Raila we ka engineers maggi no se menya ka pesa gogo falls no we ko se mi 3 billion mosedojo mabiro gogo fall ma an awuok 2 years ago ka no se go picha te mondo mi gogo falls omedi koro wawe thino gima Raila Amolo Odinga timo to wawe thino gima jotelo mose yier timo wacha nyango motiri state house tango mose mi state house no endo minongo development mose biro ne Nyanza kech sani endi kwa ng'iyo Kericho sani ntiere kambi molos kejo minongo ni West Valley Sugar olose within 6 months ma okalo gi eki to gionge ga ngowa gi jopur tiang to kiwacho ni in mar state house pod rito
ka ogendo no dhi State House ere kambi momiye ma duogo piny kuonde to kidhi dala ma Kericho to kambi osedonje manyiso ni iwuondogi gichamogi igi to japiny ma piny kuchonde to giweyo koro giluwo jotelo matiyo sani endi to ging'e jotelo go eko tiyo jopiny kaka jopiny dwaro gi katiba marwa. Alright, we dhi kuom jaduong' Ogindo Edi chung motegno kokwedo wach ni jotelo masani pok ogo mbaka gik machando joluo kendo wacho ni kembe nitiere luo mongirore. Gima dhi nego gi en wuoth madhi State House. Okay. Kanyo madamo ni ler maler. Erokamano. Asewuotho e supermarket to kane sukari miluongo ni Sony. Asewuotho e supermarket mogo moro nyocha gilando ni mokwa pok anene. Koro wach ma Edi wacho ni nitiere gik milose piny luo miuso Kenya ka. Aparo ni mano anyalo luongo ni wach ma ok ne kare. To an awuon aseromo gi jatend piny migosi William Ruto. And aparo ni Kenya duong'. Oganda nyaka los priorities gi. Oganda Nyaka los priorities gi. Nyocha ne wuoth ma nyocha Ruto limo godo piny Nyanza. Yes. Nwadhi kode piny Kisii. Nwaneno kaka jo Kisii ochanore keto kwayogi. Kendo giyuto, kendo gidondo, kendo gigerore. Wa kode kanyo, wadhi kode piny Kuria. Jo Kuria gerore kendo yuto e sirikal. Kendo wabiro kode piny Luo. Kendo norwako maber kabisa Migori County. Kano wadhi Uriri constituency. Kendo president no wuoyo gi jogo mochiwo ne gi dongruok mano nyalo chiwo e bwo sechego. Kendo no ketne kwayo. Pogruok manie kind oganda marwa gi ogandeni mamoko. En ni ogandeni machalo Kisii kadwaro gimoro to ging'inore gimoro achiel gichiko ir president. Tidhi ikwaye gino to chiwo duoko. Jothurwa kanitiere jomodhi ir president to maga dhoke. To joma bende omi thuolo mondo bed gi tudruok kaka joote gi president bende ok dhi. To wa bende wasulo osuru. Gin jomage momi thuolo mar tudre gi president to ma ok dhigo. En Edi ni, en wajumbe wa, en senators wa, en governors wa, up to and including MCS. Gin gi mandate ma tudruok gi sirikal ma piny kendo gi malo ka gipango dongruok mathurwa. Ageyo Bedanga konya kumoro kama. Konya. Ang'eni dhi wacho nang'o ni katiba nosekel. Ok en katiba. Ada ing'eno Ogindo bedo oko. Ibiro konya. Okay, abo koji ka Oda Edi. Aya. To kasani kore ng'eyo chumi mar jo Kisii. Bank mar Central Bank ma Kisumu. Pes jo Kisii madonjo kanyo is 65%. 35% kore kipogo na joluo, kore kipogo na baloya, kore kipogo na jolang'o. Nyisi kako chumi gi chalo. To chumi iloso bang' ndalo. Onge gimoro achiel mabiro timore e piny luo ka kato wajuko jo Kenya e dongruok magisego godo ka. Wabe nyaka wadongra adonga mos gi jo Kenya. Omiyo kapod wan warito ne nyaka chieng' moro yaw sava, nyaka chieng' moro nengo dog piny, nyaka chieng' moro kel jago firimbi maber. In any case, jago firimbi gi jo ODM ema kelo gi higa ka higa. Gine mani kelo Haisa Kasan, gine mani kelo Chebukati, gine mani kelo Cherera 4. So, onge odiochieng' ma pok gikele jogo firimbi. To ka gisekelo to gilokorego, ka gisekelo to gilokorego. Tong' neno oganda wanyalo bedo piny mondo ng'e ni to interest wa maduong' kaka oganda to en ang'o. Mondo wamany ni to strategy mane mwanyalo yudo godo interest wa. And anyalo nyisi interest wa kaka oganda. Wach jaduong' Mati. Be wanyalo bedo gi chiemo kaka oganda. Be wanyalo bedo gi somo kaka oganda. Be wanyalo bedo gi tije kaka oganda.
be wanyalo go hala kaka oganda. Mage gik maduong' ne oganda koganda. To onge mar gigo kaka une dhi e piny luo. Iyudo ka waseduono mang'eny kaka oganda. Kendo mier matin minyalo yudo ka chiemo ni e dera. To mier matin minyalo yudo ka ji chiemo e dera. To mier matin minyalo yudo ka nitie nyathi matiyo. To magi e gik monengo chandwa. Gimonengo chandwa ni to pesa nyalo donjo fuku jothurwa nade. To mano en tich jotelo. Nikech leadership is making lives of your people better. To kineka wakao kinde wa maino waduto te. Ene wuok tich wawuok. Tich ang'wen wawuok. Wuok tich wawuok. Tich ang'wen wawuok. To ji to nie puothe ji puro. To ji to nie skul ji somo. To ji to go ohala. To wan to warocho magwa. Ma koro warochore mwadonge lwetwa nono. Sani onge piny miuse lo kaka piny luo. Ma kiuso ne joluo mo kiuso ne mwache. Odong matin kama wadhiene. Wadhi bedo sikwate e gwengewa. Nikech mwandu waonge go. Ileo gi nyathi. Ileo gi kech. Ileo gi jatuo. To monde yude kogo bura gi jotelo. Ni tang'o momiyo lwetwa lungore dong nono kama. To ngang. Bura magigoyo en bura midhi gode maandamano. Okay. I will your card, last thing. I don't take manoko. Time maber. An Edio wachonea. Nasebedo jaod bura. Yes. Kenda ng'eyo maler. Ne jaod bura ma e piny luo nigi duol. Ang'eyo maler. Kendo ne an jagoro mar duol. Bunge mar 10. Buchwa mokwongo kano waketo agenda. Jakom burano ok abiluongo ni nyinge. Kana kone nyaka koro wamany kaka waromo gi jowa manie sirikal mondo wapang kaka programs mwadwaro odonje e budget. No kuna ni ka ok yali e dongruok mar piny ka iyale siasa. Mana we can't verify but to ka we can't verify ere resolution mosewuok e duol mar dongruok ma jopiny otang' na jopiny. Mano okonya in fact in any case maandamano mwasedhiye pok wadhi mokalo dwe achiel. Iwinjo maber. Ka wasedhi maandamano sani endi to pok wadhi mokalo dwe achiel. Yes. Koro ka jaduong' ogino donyiso jopiny ka endi ni maandamano mwasedhi wige 2 actually en wige 2 mwasedhi maandamano. Emomiyo piny luo onge oduma. Emomiyo piny luo onge education. Emomiyo piny luo onge kembe. To wan ncheko yierwa kaendi to gwendero osebedo siasa kanya ino to jomodhi State House te osebedo e kombe madongo kendo kama ikwane pesa. Ogindo wuondowa. Iwinjo nikech okiwache ni chamo fail nikech wiga 2 modhi maandamano ni. Ni somo fail nikech wiga 2 modhi maandamano. Mano is neither here or there. To in any case ko wacho ni duol mane entie ne duol no mok tine jopiny. Mano ineno ka mano me enoko mar bunge. Nikech baiso ni duol no endo nok tine jopiny e yo manyalore to apaga ni osipene ma en go mane gin duol mane ok weche jopiny go. Emomiyo ginoko mar bunge sani. Nikech duol mwantiere sani endi ma obe moten gi teko gi jaduong' nyikal. En duol no endo mawuoye wach somo mag gwengwa, mawuoye weche mag kembe minyalo los gwengwa, mano omiyo kata kidhi nyatike sani endi. Danyisi ogindo dak State House, okia kuma Migori nitie, to kia kuma Siaya nitie, to kia kuma Homabay nitie, to okia nade kuma Homabay nitie. Okia ni kejo dak State House, okia gima timore kuondego. Inya bedo ni kuma dalane nitie, to kare kia gima timore. Sani kinyo Migori, adi tieko, ingene miye time maber, tambe mara pok imiye malongo. Wawa tieki koro. Ni kidhi dala ma Migori sama wueni, nyatike, wan gi over 50,000 acres masani waseketo rice mipuro Sagama. Makar sani endi gi petition mang'iyo kaka inya dhi tem matek mondo mi naseketo petition e Senate mondo ng'ini jo modak but Sagama kanyo endo bede gi med lope moko to jomane pok ochul bede chul mondo lope magin go eko mondo bed 100 acres. Masani endi kendo joma loso gigo eko gin yudhe ma Sagama mane gimuoni ni Sagama rice dhi nyaka e dukni. To gima nado tiwo ga wacho ka endi en niya. Yes. Gima inywago gendo gini en paro magisekete pach gi pach mui machon ni dongruok
ni wuok e State House kidhi gochongi ne president, to kuno endo ema Raila Amolo Odinga gi joma nogore ne piny ni endi ogolo wa telo mar othero tach maka ni dhi tidhi e State House ni gochongi kinyisi ni amiyo buolo moro ka igochongi amiyo duma gogo mo achiel ka endi ndalo go ekubati ka ne ng'iyo chon kata mana budget mani somo ni ne isome ko wuok e State House timiye go jogoro mag treasury ka gibire bunge to mera ji go othal be maro kete budget katiba mano kelo manyien ni endi okel mondo miwa bunge maro muore od bunge ka ema nigi teko mar ndiko mwandu te mabino je budget e bunge gik moko te itime bunge ok time State House to jo State House madhi State House gieki ma kako gendo gosiepe na mana no muguk Nyanza gieki ka gin jo adier bati ni gidwaro ne jo piny maber katieko katieko ang'o momiyo gin ka gidhi to gin miyo gi kas to gin billionaires ang'o mi ka gidhi to gin miyo gi kombe to gin millionaires kako gin dogini dagi kaw kas mimiyo gi gego wach ni ajo thuro thagore wakaw kas gieki wadho mi wad gi bat CAS wadho mi wad gi bati mo mathagore kor gwen ang'o miyo gin ma gidhi to imiyo gi gigo eko ing'ada wuondo jo piny ing'ada gibero jo ratiro ing'ada wach mogiko gido second achiel kada wabedo jo maber yes second to da wamanyo dongruok ne jothurwa sawa to kendo joma nego telie manyo dongruok ne jothurwa gin jotelo moyier amba tiyo ko achiel ni wamanye bunge ayie mane umanye bunge to kawuono wan gi counties ariyo e Kisii nigi lam mabor moingo lam manie e piny Luo sawa wabodhi Twak kamune no make gono wabodhi pimani lam abro lungu chieng' moro ka kuru duogo gi futi ibo duogo na gi futi mar lam mani lam mowacho go wacha lam mani Kisii mani Luo mondo pim gi futi nyakwara mogi erokamano kuom kete ratil winjo ka ratil chwakore amora ahinya gi jidong matino gindo ma obiro ka kendo loso kodo yo motegno ahinya konyiso kaka oganda ni owinjo bed ni ng'iyo ni ajenda mane ma oganda ni godo edi bende kaka wacho ni e duol margi mar jotelo moyier gigo mbaka ka giketo ajenda mar oganda nyakwar nyanam mbele mano e dongruok manitiere e ratil kanya kwa Ramogi kamoro moro ma intie erokamano kuom kete ratil e Ramogi TV kao kamano bed godhiambo makare nyinga George Bati. Partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite,